kata mar dhano, nitiere familia ma en mise mokwongo ahinya mar ngima kama ng'ato ae. Kanisa en achiel kuom mise ma kamago. Kuonde mag somo gin mise mamoko bende. Kuonde mag tije gin mise mamoko bende nyakwar Ramogi kaachiel kod jadolo ka bende kata mana alwora ma ji odake bende mise machielo. Dipo ni kit dak ma oganda odago sani, kaka jadolo, iromo gi jogi e kanisa kinde ka kinde, kendo inyalo wacho kata kama intie ni kawuono adwa golo muma cha nikech joma obiro kagi, achiel ariyo adek kuomgi owinjo ayalnegi wachni. Nyiso ni isefwenyogi kaluwore kod background margi. King'iyo background mar joma timo timbegi, kata ka gibiro e kanisa, kata e kuonde ma giwuoke, dipo ni wich osewil gi mise mokwongo ma en famili ma ji dakie, Kendo puonj mawuok ka en puonj mamiyo jomatindo yot mar donjo e timbe majendeke machalo kod magi. Erokamano. Ing'e ni mise maduong' mogik kiwe kanisa, mise mokwongo ma kama ilose ngima nyathi en ot kata family ma nyathi ae. To ting' mokwongo mar, mar ngima nyathi En ting' manie wi janyuol. To iyudo ka kindeni ng'enyne iyudo ka jonyuol be odhi okawo ting'ni to obolo ne jopuonj, moko gidhi bolo ne kanisa. To ka yath ok odol katin, kitemo dole koduong' to odhi tur. Manyiso ni nitiere nyithindo ma kaka family pok wakawo ting' marwa kendo wang'e pek mar ting' ma wan go e rito ngima nyithindo kata e miyo nyithindo maber. Muma wacho niya, ni kirieyo nyathi kata ki ginene, itiego nyathi e yo monego oluw, kobedo maduong' wiyi ok bi wilgo. To kapo ni wiwu owil gi timo makama, gima kamae, jopuonj ok bi timo nikech kawuono japuonj kochwado nyathi to janyuol ema wuok tung' mosuo gi japuonj ma kamano. Yie ni onge, onge janyuol manya yie ni nyathine ichwado notimo makosa. Ng'enyne jonyuol kawo ni nyithigi beyo. To janyuol ma kamano be iyudo ka en ng'ama iluongo ni absentee parent. En oonge ga e ot. Koduogo to odwa miyo nyathi asoya. Ni nyathi imiyo gimoro mondo omore. Imiyo nyathi pesa, imiyo nyathi soda, imiyo nyathi tam tam. Janyuol osebedo ka onge e ngima nyathi to otemo miyo nyathi asoya. Gigi ok nyal miyo nyathi dong maber. Mondo dongruok obed maber, mondo nyathi odong maber, en ting' mar janyuol mokwongo. Nikech ka ng'ato ok orie maber e ode, e odgi, then piny bopuonje, to ineno ka piny puonjogi seche moko e yo mok ber ahinya. Ka koro ng'a rawera ngimane lal, to kinono tiyudo ni seche moko janyuol ne ok okawo ting'ne, ok omiyo ting'ne pek ma onego bed ni omiyo ting'ne. E mise mar familia kanyo, Ere kama kanisa tudore gi familia hie mar bero ngima nyathi kata rieyo ngima mar jal ma en nyathi kata jal ma hike nie diere kata mana ng'at mosebedo maduong'? Kaka kanisa nitie gik mang'eny ma watimo. Mokwongo, kanisa ka kanisa iyudo ka ng'ama miyo okonyore to ng'enyne ni wadwa ni bang' kinde moro to okelo nyathi mondo olamne e kanisa. Ah, bang' mano nitiere e kanisa gima iluongo ni Sunday school ma ipuonjo nyithindo matindo kaka onego bed ni gidak gi jowetegi giluoro Nyasaye. Kiwe mano nitiere jo youth, teenagers gi youth, nitiere joma young adults ma kobiro e kanisa tipuonjogi. Koro wan kaka kanisa ting' ma wan go en puonjo oganda ok odewo ni in e level mane, bed ni inyathi matin, bed ni ing'ama duong', puonji luoro Nyasaye Gipuonji timo gima biro miyo nying Nyasaye duong', gi gima biro miyo idag maber gi joweteu. Chik mokwongo en luoro Nyasaye gi hero Nyasaye. Mar ariyo en hero wadu kaka iherri iwuon. Magi gik ma kaka kanisa wasiko wapuonjo mondo wabed gi dak maber kamoro amora ma wantie. E seche ma piny chalo kama, ilieko wach moro ma daher ni in iwuon inyiswa kaka in iparo ni Nyathi ma sani kopo ni omul, en gi deso moro, idese, en nyathi ma ibiewo, en nyathi ma oket e wi lwedo kama. Dipo ni chike wegi marito piny nyaka koro ochopo sama koro loke mondo nyithindo ochak riere, koso in ineno nang'o kaka jadolo? Nikech nyaka koro ng'iye, ka ok kanisa ok nyal timo, to nitiere chik mowinjo bed ni iketo. Kata ka kopo ni kanisa timo bathe, to chik nyaka bed ni nitie. Iwacho ni samoro jomoko neno ni kinde mokalo chien mane nitiere kum mager ne nyithindo ma jendeke chakre e sikunde, chakre e mier, kata mana ei anyuola nyaka e familia, Kipuonjogi ler mar kanisa gi dwaro mar Nyasaye, ne nitiere level kata yo moro ma luor ne betie. To jomoko neno ni nyaka ne gol weche mag kum e sikunde kendo chik bedo matek ahinya e wi nyithindo. Balo gi jendeke omedore. Dipo ni ma en in be kaka ineno kaka en koso nitiere paro moro ma in go? Ing'e ni adhola kiumo to bothing'i. Mae e gima dhi mbele ni nitiere kaka wasedeso nyithiwa e yo ma nyathi dongo ka ok ong'eyo kaka onya dak gi jowetene gi ritruok nikech nyathi neno ni en gi ratiro. Adier nyathi nya bedo ni gi ratiche to kaka janyuol en ting'na mar mondo arie nyathina. To rie nyathi opogre gi go nyathi. Nyathi kaka an jadolo abo wacho ni nyathi ok igo gi badi, nyathi ok ipad gi lweti. Nyathi kidwa chwado ting'ise gimomiyo idwa chwade, tikawo kedi to nyathini ing'iso onindo piny tichwade. Bedo marach ka igo nyathi kata ichwado nyathi e yo mok oriere to nyathi nyaka rie. Muma wacho niya, kiweyo rie nyathi, kiwe boka ti iketho nyathino. Omiyo mano to ting' mang'e ni chik mar Kenya wacho ni nyathi e skul ok nyal timne kamano. But kaka janyuol kidwaro ni nyathini oriere, nyaka irie nyathi e dala. Kok irieye, adhola miumo kata miboyo ema bo thing'i. Kochako thing'i tibo ywago ang'e. Chik mano nyiso ni chik mag piny nyaka koro chopo kama koro nyaka loke chike mar rieyo ngima dhano gi kit dhano. Nyaka wang'i, nyaka wanon wachni. Apani mae gima nyaka wanon nikech kata wan be nochwadwa to ng'enyne wan gima wan nikech kit discipline mane wan go ka wadongo. Nyathi ok nyal weyo ni nyathi nigi ratiche ma nyathi nya timo gimoro amora moyiero ka gima ong'eyo gima mbele moloyo kaka ing'eyo. An gi pacha ni kaka jo Kenya onego wadog chien wanone chike gi kendo. Nikech chopo kama jopuonje olok gima japuonj chalo lalo ma en tije en tij kowo nyithindo. Ok odewo ni nyathi values ge kata kite chal nade. Japuonj en tije ni nyathi kalo e lwete kala kala koro kata nyathi kite rach en bora ni opuonj nyathino. Wamayo jopuonj ratiro mar rieyo nyithiwa. To mano gima onego bed ni wagoye mbaka kaka jo Kenya mondo wane ni ere kaka wanyalo konyre ka. Nikech kok watimo ma to nitiere generation, nitiere tieng' moro mabiro mbele ka bo tamowa bedo go mayot. Okay.